Onge mar adieri kod yie kind dichuo kod dhako oyang kaka gino makelo ywaruok maduong' e kind jogo modak e gwenge mag Kapkrong mayudore e kaunti ma Bungoma, ma oyangi kod komanda mar obila e tesend obila ma Chesikaki Beatrice Lagat mane twak e kinde romo manokelo kanyakla jodak ma Kapkrong. Lagat koni thoth ywaruok mag udi ma chopone e apise ikelo kod onge mar adiera ei keny, kendo kopogore kod ketho keny mathoth e alworano, tuoche mag nyeye bende oselandore, gino ma osemiyo ji mathoth owito ngimagi. E romono bende twak owuok ewi kaka jodak makanyo nyalo bero pur margi kod ohala. Hapo kidogo mnachanganya vitu. Mara mingi nikisema mtu kunywa maji ya mtungi yako, na mama wacha hiyo mtungi isichote na kila mtu. Hiyo maji inachoto kwa sababu tumefungua msimu mwingine, tumepokea kilo 17,50. Tuko na magunia 80 kwa hiyo kilo ambayo iko kwa store, nyingine iko bado iko kwa vitanda, na tunaendelea kumili kahawa. Na research ile tumefanya Madam Moses kwamba jamii zile zilipeleka kahawa Uganda. Unajua that is ready money, unaingia, unapewa, unakulako nguruwe kidogo, unarudi na 150. Ukifika kwa barabara unasema wacha ninunue hii, next kesho naenda tena niuze ingine.